Ndolo jagoro mar UASU to Mboya kachiel kodin Dr. Atoh jakom mar UASU mane mbalariany ma UN. Un kaka jokanyo manitiere e riwruoge mago mag jopuonje mag mbalariany kata jotije mag mbalariany en ting mane ma untiere godo mano mar kedo ne lecturers mamoko e pacho kae to bende mana penjo mabenda penjo Dr. Ndolo bende unyalo compromise mar mondo mi udoge tich mar mondo mi jopuonjre ma somo mbalariany odhi mbele koda sombgi e yo makare. Joyce, mokwongo wan kaka jopuonj mag mbalariany mana kaka jotije mamoko e Kenya ka wan gi ting ma wan godo ma kaka ng'at adwa ni mondo odhi othiedhe osiptal mondo family ne bo odhi osiptal mondo othiedhe yo malong'o kaka wan be wadwa ni odhi othiedhwa mondo family wa members wa bo odhi othiedhe yo malong'o ineno. So jopuonj mang'eny ma nigi loan mana kaka winjo ka Dr. Ndolo wacho ka nus mar osara mimiyi dhiye tax modong'ni ema koro idwa keyo ichulo godo londe ichulo godo ang'o ikawo go ting' mag odi gi ting' mag wedeni gi gik makamagi wan bende wadwa ni mondo nenwa huruma mana kaka ineno ne jomoko ka wachiemo mana e tawo achiel ma gimbe gichieme so kama gikete lwetgi no wambe emwa kete lwetwa waonge kama chielo ma wanya kete lwetwa kendo tij japuonj mar mbalariany Joyce e tich mapeke kabisa nikech jatij sirkal koro maroma sa 11 odhiambo to loro ofis man jomoko loro man ofis karingo gidhi e utegi japuonj mbalariany sechego koka somo koka timo research wan watiyo nyaka otieno kata sa 6 ichiewo chiwa ni paro moro biro ni idhi ndiko piny mondo kiny idhi puonji so wan watiyo 24/7 kaka kijana matindo luonge ineno. So wan be wadwa ni mondo nenwa huruma kaka ineno ne jomoko no kich ting' ma gin go ema wan be wan godo. Bas mar ariyo miwacho en ni wan kaka jotelo mag riwruoge mag jotich waketo ngimawa e gono nikech ka ng'ato paro ni mondo riem ng'ato e tich to jokuongo idwa riembe tich gin jotelo mag riwruoge mag jotich ineno in ma le kuongo ilware ng'uti ma odiochieng' kodiochieng' idhi telo ne joweteni ting'eyo ni ka gimoro kochopo e akere keke tine michako kodi mago gin risks ma wang'eyo to ka gimoro osebiro ni telo koro nyaka itela kech ng'ato nyaka tel ne jowadgi e ka gik moko lokruok ka gi kacho bedi koro nyaka bedo gi chir kata jowetena kuonde ma gintiere ma gitelo ne jotije kuonde ma gintiere e universities mbalariany pogoro wabedo gi chir lweny wabro goye jo machalo kaka Orwadar gini nosegoye moko noriembe tich be giduog pok ne githo thothgi gintiere gichiema gidhi mbele so wabedo gi chir wagaga lweny ni biro chopo kama watimo ang'o wagoye loka cha. Acho bende yanda neno ka mano Vice Chancellor mano mar mbalariany ma Nairobi kata University of Nairobi yanda ong'isou ni mar mondo mi ogolo chik mar mondo mi un kaka jopuonje mapuonje mbalariany ma Nairobi mar mondo mi udoga e tich kata udoge class. Buok makamano en mana buok ukawe ma serious kose uchunga kar tiendu ni oyo ok wadogi nyaka winj dwarowa. Kit telo pogore Joyce to jopuonj mag mbalariany mondo tieg ng'ato mobed gi PhD kata mobed professor investment ma sirkal oketo kuom joma kamago en gima kawo higni mang'eny moingo 20 years ineno. So nitiere gimoro ni wawache kisungu ni freedom of thought and expression and university mbalariany ka mbalariany space mar wuoyo kor golo pachi e gima ochugo mbalariany emuye en mbalariany kaka watimo business wa university mbalariany ok en kaka itime primary school ok en kaka itime secondary school ok en kaka itime college. University is an open space miwacho pachi ineno iwacho dwachi to uwinjoru e wach to urome mbaka to wacho ni watieke wakete ka jopuonj mag mbalariany ok gin joma tiyo e construction work madonjo gokinyi to go take kendo kachopo dhiambo to go take na wuok nyocha wasekwero jatendwa ni direction no kwa nyal kawo moloyo university ma Nairobi kuno nwa ae chon kabisa kendo en gimo ng'eyo omiyo
nyocha wasekwere ni barupe mondiko mag buogo ji ni kia wadonjwa ka roll call. Ikaw roll call nade? Ikaw roll call to ng'ato nitiere field ni Kibwezi. Ang no ka roll call, ibo ka roll call majiedi. You know, wan kendwa wan jotije mag mbalariany wan mag puonj wan about 1400. Idwa ka roll call mag jogi nade? Mar ariyo kata mana jotelo mag maluongo ni heads of department, kata mana deans, mag gin jok ma gin mana kaka wan, ineno. Koro ere kaka idhi kawo roll call? Ok wati kuonde mag gedo, ok ni gedo achayo, lakini jogo gin ka gidonjo to jakiti bang'o? Nyaki kawo roll call ni donjo sa 3, idonjo sa 10, tiwuok sa 11, iwuok sa 10. Mano nyocha wakwere ni ok wanyal timo, omiyo tese machalo kamago eko gibiro wang'ogi ka wach lweny yorum. Gibo choko gi achoka to giwang'ogi. Dr. Dolodi, nyalo bedo ni